live Chenro Kuku Mar Wach chieng machielo kendo mago bak kod migosi Leonard Oriaro mane MCA mar Central Alego chieng makinye weche gik mag nomination onindo e Siaya County mangima yiero ne romi tim kod ODM en tiyo maduong' ahinya ODM de timo nomination mar kwe koso mar kwe onene nade kaka en achiel kuom jogi ko bende ma ochung' komiri mar MCA mare kod dok defend seat mare kachiel kod weche moko mathoth live Chenro mar Kuku Mar Wach mheshimiwa idhi nade mor mar romo kodi seche ma otieno makiny to nomination ochopo Siaya County jadong gik moko chal nade Siaya waikore yes waikore kaka nyodwok wa ng'wech waikore ne ng'wejno ang'o miwacho ni noduoko e ng'wech kwani ne ok udhi timo ing'en wach moro nyosega biro ma bende nyone kare ni kombe madongo ka winjruok nyabete kaka komo bunge women rep kod kamano nyongere ga mana ne MCS kende ma dhi debe kende so koro dwokwa koro awacho ni koro kan kenda jowadwa mbunge women rep koro wadhi debe wadhi riwre koro debe wadhi bedo ji adek kata gin ji ang'wen kata ji abich onge tabu so wan joka ng'ato gimomiyo achaka wacho mano ing'eni yo mane kaka ward na wan gi kwende gombulu 23 polling stations mag IBC ting'en jogi odhi onywandgi koro gidong' abich kende miyudo ng'ato mawuok Kanyaboli kochopo boro en kilomitas 15 ng'at mawuok Ndai mondo chop boro en kilomitas 11 ng'ama wuok Kalenjruok mondo chop boro kilomitas 8 ne kaka hinyruok dhi bet ne jopiny iwinjo kaka an ward na moyombo chiegni ne Kenya kuom jo ODM mobedo registered mano campaign mana timo ka jotelo wetena ne pod nindo ne gikiane chik osekal ni jogo ombulu nyaka bed jo ODM nyaka godhi e mchujo mar ODM jomang'eny no kotimo gigi e Kenya mangima so jok manya register ma johera mag ODM mor ginyo en ni gikonyo jakom piedho ng'at ma gidwaro mondo jakom odhi obede ka en president kotegno so midhiero en wadwa ting'o jogi nade ji Kanyaboli magin ji 300 gi wiye idhi ting' nang'o jondai magin ji 200 gi wiye idhi ting' nang'o jo Kalenjruok magin ji 100 gi wiye idhi ting' nang'o mano mana ranyisi kende janyadhi madhi ndere polytechnic Leganwa men kilomitas 8 magin ji 500 gi wiye idhi ting' nade ng'ama wuok Nyagwela to biro gombulu Segere idwa ting' nade mano ward na kende mano kende midhiero manitie ing'en moloyo koro kan manyadhi e debe kenda ing'en koro chal piny nyojwang'a ting'en lweny magoyo apiem gi governor ochungo na wuode manyo ni chief of staff e county mare gin gi pesa mane kama gigole jopiny ong'eyo anto koro dang' ating' jogi nade pere wacho ga no ne nyiewo jagombulu wuok Kanyaboli bidhi boro dhi gi duogo en $500 ero tiwinjo ga ni nyiewo ga ji $100 do neno midhiero mwantiere go miwacho ni governor ochungo wuode mano governor mane Amothra Sanga mabene mbunge ma an MCA ne ere kaka ing'eyo ni governor ochungo mano gima jo Central Alego ng'eyo wuode no nosegatiyo wuode manyo chief of staff nosegatiyo kamoro amora e Kenya bei pes chief of staff wan mwaketo gige budget pesa ma en go kogolo kure dong neno ka tie kimna mayot kamano but mheshimiwa ng'ato nyalo penjo ni kata mane miwuon tiere chiemo ni chako bedo kansela ni ina dhana to ni biro be ni campaign koda gi pesa kar magi digolo kan dhana an jalony mag loso nyamburko injin gang'ono go ana beta kama tigo na sim no injin machal kama magle sector petrol injection okethore tagolo advice mechanic makacha lose kama tasayudo pesa na M-Pesa iwinja an civil society asayudo the national speaker mabunge la mwananchi e weche mag puonjo jopiny e weche mag tela ng'onogo igo naga sim no losnwa program kama ndiknwa proposal kama tasayudo matin mayudo magini yudo kani pok ni donje komare mano to kata kama betie ni pod anyalo mage yore ma anyalo yudo go pesa moriere apuro bende kidhi odwa sani oda madala an go gunde di mag sunflower ma pok onyiew iwinja ma jo bid kodwa kawo iwinjo sani kata kidhi sani kata mbui na mar Facebook ineno an gi puodho ekadi ma sunflower mginene soya bean opichino to sani to piny otho so ng'at ma onge kama nosendiki e Kenya ka odhi obedo chief of staff
doyudo kata mna siling 10 monyieo go ji. Mheshimiwa Riaro, siasa igoye garambe. Ipani kapo nono ji garambe. Emomiyo kanyisi arambe kigoyo noselos chik mar garambe. Iwinjo arambe no nogoye kure. Samono gone chondo nokano pesa mar onge mokwongo wach ni ndiro mane wodna. Ne en ga ni dwa notieka. Ichungo na ng'ato ni koyud na hingo tikelo ng'ama chielo. Koyud na hingo ikelo ng'ama chielo. Emomiyo ka strategy na moro ne en mayot ni arwak jo ODM o register ema bro gombul jo kano dinore ka giparo ni delegate 78 mar polling station ka polling station mano gidhi dil go mayot. Koro ng'en dakika mugi ka gisefwenyo ni bada koro gala gavana wacho ni koro gini wuode manyako oben go shua komiyo pesa ne makoro ofund ka tiyo gi joma moko. Ma lweny mane Central Alega en lweny mung'e nyaka Kenya ka oking'eyo. En wuode en wat governor kose en wuode no tie county en linga wapi nitie gimo king'eyo. Ng'ama en county market master Siaya en ng'ama no seritacho ni luongo Ragen Amoth mano wadgi governor Luo wuode miluongo na Baba Ragen. Wuode Ragen ni ema en county chief of staff mar office governor. En ng'ama lose. Ragen chamo pesa karibu 1,200 ni county market master manose retire. Wuode emondik ni county chief of staff mar governor. Koro onge kamo mariambo. Awacho gik makata payroll ang'ono go an gi evidence nikech mokwongo gigi wan mwanono gi ga e buge mag nono buge barupe mag documents mag sirkal. Leo mar market master en leo mane? Magi gin kombe mokel manie muya tichamo go pesa wan gi records. Ibro penjo ni ne kelo rieko no ni gidwa rango yo ma osuru ne ok juogo. Wan gi nyithindo adi motimo courses mag accounting kat si ang'ono ka ma osomo nyaka computer manyaka ta ng'ado riside. Ne waketo riside mag computer michoko go pesa mago kawo sothenge ni koro jaduong' manoseta igni mabuora ne miketo ne luoro ga chirni ne mong'iyo ka kichoko osuru. Mheshimiwa ng'at ma winji sani ri nyalo wacho ni idondori kodaka gi governor yes ne seche moko gige ken gik mane nyalo wacho chon nikech gin gik ma omulo me badhi dak ni go koko chon mondo mi apenjie dong ta chi mora wacho ni jatelo mar DPP Nurdin kanogolo order no mak jalno dong no dhi Migori kani campaign kosiepna Beno Luocho kelo Letnan Beno Luocho kelo notho ma Migori i campaign dong no chung ko wacho no nyo ne dende ya Bangli to resa bana wuok na di petition DPP nikech otiyo go kogolo order to ko execute to ngacha be pakore nyokwelo to koro orese gigi na wacho giga nyokwelo wacho ni ne de maka to resa tima kiko kitimo richo. Okay. Live Chenro mar Kuku Mar Wach mane momiyo ne upenje ni to Mheshimiwa Leonard Uriaro olal kanyo duogo ogo kod mbako ngisa ni Aron Chadech kod campaign nikech an apiem kod governor mano kwachna mano wach kod migosi Leonard Uriaro MCA mar Central Alego kinye nomination jaduong' e group chalna de Siaya County. Aparo ni aduoko ne wang' ne jakomotiyo oloso duol mar iluongo na board duol mochung' na put mochung' ne yiero mofise ni thenge to office ODM ni thenge ne watero bokewa gipurwako gigo maber kabisa kendo gisebedo kaka gimiwa updates giliedhonwa ka weche wuotho manyaka kama koro chopo ni nyaka kata kanogole tarik 14 oduoke chien 10 oduoke chien gimiyo giwago kod gi mbaka mwaikore ma jachung' ka jachung' kidhi e lweny kibed gi tong'. An kako riara na ikora joma moko bendo ikore ma ji luoro piny iwinja pok awinjo no go ng'ato lero kendo karagoero kamano ne jochung' duto bed mag women rep Ombaka Dorothy obed mar Dr. Julie obed mar Pamela Ohinga giwuotho maber joma mine wabunge wakwa fana wacho malego gi Usonga Tandi kod Dr. Kut pok awinjo ni ng'ato owonya wadgi lero gavana manyodwaro gavana migogo Mbeya sijui kamano en be gorengo ing'en mago kende joma nie ODM koro gi mama ma akia notie World Bank ya ng'ato bela ng'ato go ng'we
jowa mamoko kaka gombo gi gine to gin to krane gi luro gi wuok e ODM koro mago to kabiloso kuom gi MCS bende dongo osiepna mawino nosingo no gino dwa dhi nyaka debe koro an ng'ena poka kendo en ema koro dhi theno jadalo wa Kamlag wa gombo en jadalo wa Kamlag koro emiwinjo ka wacho ni kapoka kendo giwuok e gini for your information bende kikia inya wuok e chama to life member cha pod nit kachacha inyaga duogo ba life member ni cha pod nitie emo miluonge winjo so emane idwacho nango yeah so atemo wacho ni joma wan go e gini oburu bende ni kachacha Dr. Oburu Mwaluoro nitie ng'ato moro ni yogo gin be githuthni kigin to gima lich ni gini en dwaro jopiny koro ng'ato ka dwaro jopiny otamo to we tiyo nwa gonjwaria owe kelo nwa ng'ato ka dwa golo warning ka ng'ato paro ni bro ting'o joma goke gi bocho kowuok oko kwa mfano Central Alego Ward already wan gi jopiny madhi go ombulu ok gibi nyono kwendego jopiny oikore rito mbochgi so mana temo nyisi ni jopiny oikore nikech samoro kel police ariyo police odak ngechingen oriw polling stations ibro don kwa mfano boro polling station kende gin go jombulu 2,000 kori don kamra achiel joma dhi go ombulu gin 5,000 3,000 ingen mano ng'eny inendo to samoro en mana kamra police gin ariyo police odak ritruok en marwa wawegi so waikore mang'ama paro ni en onjwaria mane dwa tiyo e tok chiel nodwa no chun ng'ate e telo ok odhi yudo nafas. Okay, Mheshimiwa iwacho gimoro ka erima opogre koda kagi mano mane ground kata madhano osebedo ka wacho. Iwacho ni office deri ma tayo weche mag yiero ODM National Elections Board osebedo ka miyo gik matimore update masakasa kaka gik moko chalo. En gi opogre koda gi dhok mano gol kod Mheshimiwa Pondo Kaluma, opogre gi mano gol koda kagi Mheshimiwa Gideon Chana Mabondo, opogre gi mano gol koda kagi Bigosi Jalango video manyo komod bura nero ma game constituency. Giwacho ni wethagori losan wethagori loso mago jok madwa ketho nying jakom amire nyisi achiel wabunge gi manokadho chik ne ng'ano madwa dhi gombulu imichujo e chama moro amora nyaka obed ja chama cha marango ne gini obwogo gi bok gi register jopiny amira nyisi amimna ranyisi mar chik duol ma put mar ODM matiyiero tiyo gi chik magi e joma loso chike katamna ma put no tiyogo iwinja ka giseng'en nyok gi solo jopiny madhi gon gi ombulu miluongo ni kisera kwa mfano ing'eyo kwa mfano ni boro polling station nyare kuom ji 2,000 ana wuona register ji 1,100 gi wiye ang'en moko kubigo nombulu eni tija ng'iyo ni joma nya register kama dhi gocho ne nyaka mbunge women rep mabenyo okotiyo gi pese mano onge tabu igi kanyo nyaka ser majority madhi gocho na okayuag ne ng'ato so ka ng'ato nitie mane solo ji otame ba jowadgi mamoko solo ji giwe wuondore ni gir Raila rach ma en ng'ama sani soko ponj mar jakom gi ochamo ponj mar jakom gi toko low mage jomok dware ok ohero jakom nikech ginyiso ga Kenya nikech ilande radio ginyiso ga jo Kenya ni gir jakom ni ok ber manan ka kuriera dagi. Mheshimiwa in gi every right mar tamori mamano democratic right mari but ang'o momiyo gimoro amora ma ng'ato temo mondo mi wach en ng'at magore kod Raila penjo maduong' ma jogi penjo en yani ok ging'eyo ni to polling stations ni kanye ok ging'eyo ni to joma gi madhi tayo election gibanyo ni yawa miwa uru mana information moromo ok gikoni gini rach wa mi ranyisi wabunge onego bed joma riek ne giwacho ga ni giriek e bunge joma dhi go ombulu te an go ka kidhi e mbui mar ODM iwinjo ni odm.neb.whatever gini okete dong wanyalo nyisi ka gino nitie kata kidhi ODM neb nyinge joma obodhi biro gadi penji ni dwaro ma Kisumu to kenje Kisumu idwaro ma Seme to kenje kwa mfano idwaro ma Siaya tindiko kiseketo ID mari namba ni mar kitambulisho to idwaro ma Siaya tindiko Siaya idwaro ma Lego tindiko ma Lego idwaro ma Central Alego na
to biro kachacha. Ang'o minyaka iket ID na mari mar confirm? ID mano kende mamiyo ong'en kara in jakanyo, gidhi fwenyo ni in gi jakanyo. Nono to ng'at ma ok dhi gombulu nyalo ng'iyo yo migwenyo go gigi. So mane security. Iwinjo? Anyalo kta sungo ni gino an go ka. Waduogo telo mar ariyo live chenro mar Kuku Mar Wach, director mar Dan Juma nyisa ni samar ka break mar mokwongo romo live. Mheshimiwa Leonard Uriero mheshimiwa ni Romurito Central Alego kodi duogo kodo kiduogo ni gima nyako go mbaka nikech iloso ka gima luoro moro semaki koso podi anyaro ingo sero bang' nyere wachoka na nyinga en Haron Otieno. Chenro mari mar Kuku Mar Wach, chenro mari samoro liet ahinya iluongo ni Mheshimiwa Leonard Uriero Monito Central Alego Ward Siaya County kama kiny itime nominations mare. Mheshimiwa iwacho ni imanyo ginere neba kiure ta ang'o matang' na jopiny. Mokwongo aparo ni jogo neno gini. Yes. Ma dongi nene maber. Okay. Look at camera 1. Dongi nene maber. Ma gima joodie ma jogrela modinore ga luongo kama no gine gini. Yes. Mano en wich kuot ka mbunge mamoro somo chik dwa ketho nying jakom ni gi kodie mrach. Okay, koro ikineno gini, yes. Kisedhi e portal mare ineno kondiki inyalo some kitinene kanyo. Kisedhi tidiyo kanyo to gino bira. Okay. Koro kisediye, yes. Kwa mfano diyo gini kama. Yes. Ineno gima dhi mbele ka. Obiro maybe network rach ka. Okay, doneno ko biro. Doneno ko ndik ODM voter list. Siaya County. Okay. Ondik county. ODM voter list. Asundik county midwaro kiseketa ID mari to boneno mathoth ahinya kotudore koda kagi weche giki mag nomination makiny na tim e gwenge kuma gi Siaya County. Kelo penjo mathoth mokalo joge kuma ne ywak ni onge nonro makare mosechiw en wacha dieri koso en chido nying party mar ODM. Mheshimiwa Leonard Uriero wacho ni ma oge ni chido duond buch siasa nying duond buch siasa mar ODM. Gima nya wacho kae kwa mfano joma no ko register ji in gi thuolo mar ng'eyo kuom jogi ke jok mapinga. Koro nikech ja siasa dhoge mit ing'e nyaka ng'ama pingi nikech ibro nyisi nyaka village ibro ng'eyo nikech ne wa ODM no biro gimoro no polling station ka lese Nyalula nitie village mora Nyalula kod Kamlage gi Kamlag B. Koro kiseketo jogi to fwenyo ni list ni jo Kamlagi nadi gin ji meka koro ipango riti yomba mayot. Koro mheshimiwa gipachi ODM otimo gimoro amora maber. Jakom chilo maniketo ga kuomi wang'ni iloso team motegno. Maka kinyo yombi. Oloso team mar NEB kamuting'o Muma Giri. Yes. Kendo oloso team mar iluongo ni Central Committee. Mabejo mok dwar siasa kaka chairman mar party mbadi Giri nitie. Kendo ODM timo gimomi luongo no opinion poll. Giora joma ji kia. Makinyi kapono yombi fel. Onge ng'ama nyayomba ng'ama an gima dotim ni onjuwaria moko paro ni dwa ketho mbulu. Gisefwenyo ni an man gi ji mang'eny mane wa register. Koro giwen gidhi dhiro gini. Ok dhi timore nikech asepangora. Ok dhi timore. Timore gige kuma samoro chochi manyalo bedo ok nyal timore nikech osepanga in gadier mar loch kiny. Adhi loyo kendo abro duogo ka. Okay. Nyasaye nosemiya loch chon. Yes. Kamano. Mheshimiwa ang'o misetimo ne jogi eki momiyo pod ang'o pok itimo ne jogi eki momiyo pod idwaro thuolo machielo kendo. Wawachni koka iwacho ni thieth machiegni universal health. Yes. Ng'eni wodna sub locations duto ager osuptal. Nitie moseger kar maternity. Nitie mapok agero maternity. Ute daktari iwacho ni thieth machiegni kata ka muocho wuok mama owuok e village ne ni to chopo osuptal. Gima miyo thieth dhi bedo machiegni en daktari bi odak kanyo. So kwende mapok agero kwa mfano ute daktache ema dwa nadhi atim to thieth to tayari nitie. Mana mimra ranyisi machal kamano. Asegero ECDs e skunde mok tin na 15.
odong 17 odong ECD skunda bich kende mabedhe timore nikech budget kata masane ni adhi kete pesa madhi tieko gero mapok ogere. To ECD ok en class, ECD en nyathi mokwongo ipuonje nindo. Hall nyaka ger ma nyathi ninde, nyaka ger jikon ma nyathi chieme, kod gik ma nyithindo tugo. Amiye gima sensitive mok nyis jo Kenya, wach ni amomiyo ji jiroga gwe mana gotieno. Matiende nitie kaka inindoga, kani nitie kaka inindo. Makopore ni nindo marach, to gik moko mochunga ko juru duoge e duondi kama. So japuonj ECD opuonj kaka chako puonjo nyathi kotin kaka onindo. Osechiemo koro nindo, onenen konindo gi koni to nyathi winjo maber. Koro nyathi kotieko ECD obro ga nindo either korachwich oro koracham himane duto ma gik moko ka jiro gwe, gik moko ka leny kok bed. Yes, koro nyathi koro ECD ok enera no ger classes adek, office gi soka wagere. Nyaka wager hall ma nyithindo ipuonjo ninde school, ipuonjo nyithindo chiemo, choche wagero mabeyo ma nyathi odhi woko tipuonje kaka ywe jowadgi neno ma nyathi dongo kong'eyo ler maber miluongo ni hygiene. So ok enena ne a e i o u. So magi gin gik ma jomo ng'eyo gi loch mane jakom okelo mar county devolution ko ni somb mar ECD. Ok enena ndiko japuonj mabe samore chule 10,000 gik tugo tuk somb nyathi matin en tugo mang'eny yaka dende gonyore to dhi ochiemo to nindo tipuonje matin. So ok enena kamano magelwe gik ma aketo mbele mapok watimo. Kelo penjo moro mashimo ntiere we maleng'eleng' moko mar kura ma inyiewo ahinya nyati ywak nowuok game constituency mani tudo kod jatelo moko gin allegations musom Siaya kosonge. Gima nyalo wacho ni kik wawuondre. Ombulu mwan go sani ni we ok en mar Olaringo giri. Molaringo chon chana dhoke mane pogo ji. Ka ne gitemo to samoro inyo chumbi nus kilo, timiya miya ji temo ok bagwan ma ng'atwa mok ng'atwa. Gimokelo gik moko minyiepo gogi en ji oloko siasa ohala. Adwa duoki an atimoga anakeroga gik moko e yor yalo kata philosophy mondo ako winja maber. Gima timore sani ji go siasa ni maka joga, jogweng' makoni joga, jogweng' makocha joga. Koro kiwinjo ga ni ino kipango rito jo ng'acho opangore ong'e kaka otwe joge. Tiwacho ni samuri twe jogi mayom ng'acho penetrate jogi. Ni nyiewa ino kinyiew ji. Nikech pogo nyiepo ni gi chumbi cha. Iwuok kwa mfano awacho ni wuok Kanyaboli tidhi boro kilometers 15 wawuondre ni sechego morengo go burachiel kata gombo go burachiel boro. Ng'ani dang wuok gi siling 1,500 no dhi winjo buchi to keche dhi kae dala. Emomiyo samoro nyaka iduok ne transport. Mage ma samoro ng'ato samoro okawuondi ma to kanyal pandi. Ng'ato tiyo gi boda to bire buche jaherana tawemo kaolo ne peng. Japeng metije mar dhi yudo ta siling 300 masane gi holo peng ibinjo ni ok penge gi no chulu gowi mang'eny gi dong ne joka ka. Owe en herana obiro winjo twak mar Oriaro. Nyaka ole fuel, sani fuel lita achiel en siling 300. Gini neno. So kiki apango jogi. To mano wachini. Tich mar bedo MCA kada mana bedo mheshimiwa ni gima ni mar MCA mapek mogik. Gima ni kod pesa hiyo. Mheshimiwa sani tiere yuarruok mag Azimio pai. Neneno ka migosi Kalonzo Musyoka ochungo wach mar registration iri mar Azimio Party and One Kenya Party Alliance mondo mi kik dhi mbele ka register mar political parties en kachiel kod Cyrus Jirongo kachiel kod migosi Gideon Moi. Ang'o matimore? Ang'o wuondo? Ok wawuondo oyawa. Telo mar sirikal masani miluongo ni modern polity en complex. To bibro ga yudo ni sirikande mwaloso gagi. Iwacho ni en mar demokrasia, en mar japiny. Kamano. Adiera makende manitie, sirikal ok en ga japiny. Mano kata Amerika. Jawadu moro miluongo sani en professor iluongo ni Holberstam. Mano ndiko the book no The Powers That Be. Bro nyisi ni kata samoro japiny mayiero ga president mo paro no yiero Obama cha jomoko none moyiere mamomiyo be samoro winjo ni jo Russia emodhi bo tudore oketho mbui mar Amerika bo yiero Trump dongi winjo gigi to kendo joga achiel go ema kendo dhi duodo Trump gi mbui ni kata mna walo mar bura mar demokrasia mo Obama giri nitie
Don Clinton bende oduodo kae gi yor mbui matiende ni nitie ga sirikal. Joma ne sirikal go ibro yudo neno dak runda to runda onge kama igoyo ombulu. Jogi machando jotendwa ma jopiny oyiero. Iwinjo kae mane en mriambo iwinjo kiwacho Raila yombo gatimae oyombo timae iyombo timae. Koro gimontie ne system askoro iluongo ni deep state. Iwinja maber kanye madwaro jatelo ma Nyasaye oro mondo odonj gi luya. Samoro iwacho kata ni Yesu ne duogo kaka jakuo dongo ndike muma obiro kaka iwe neno obiro gi kido marach kara en oumo gi maber kido e mwaneno odonj to dhi oketh mise mag telo mag jomoko nono ma ema control sirikal ka mondo japinj obed thuolo. Mage gik mineno ketho kata gikwagi ema kata mna moko mineno kata ni BBI ka jakom gisebet piny to ipo kendo ng'ato riko gire kachacha mak to uru wuoro tang'o ka jakom bende wuoro to kendo gini okure ma okaginene anyanyisi kata ranyisi jakom wacho ni ber mondo parties madongo dongo ema ne odhi obedo oyier commissioners kaka ndalo IPPG ba jakom loso Bomas bo wach ni wang' ni odhi bedo maber to kisome tiyudo ni kendo giri jakom ni ogol kanyo. Iwinja emomiyo kata gik winjruok gi ma jakom oseloso gi president oseloso gi yawaka kendo yudo ni ng'ato luro keto mage kachacha. Ing'eyo kisomo muma keto kata koma emomiyo ka muma mar jok maluongre jo Catholic opogore gi mar jo Protestant nikech omed kata koma moro kimedo koma to moro wacho ni ayude sani moro ten en yuto makinyi. So mae gik ma gwenyo gikwagi jakom nigi chuny makare uru nigi chuny makare gi yawagi to ng'ato dhi oketo mamare. Iwinjo magi gik mathago waga ok wanyal ng'eyo awinji kata ranyisi kwa mfano kinde mano uru minister mar finance moburo emothene dongo budget isomo tiyudo akodhi opand bilion 2 budget makta kore gata chi ng'ato kong'eyo mako kin nwakala kala gino magirwa. So telo mineno wan gogi seche moko ng'at mineno koriaro ni koko keto Nyasache mbele minjo kan kamora mora kata kamoko iwacho ni thuolo onge anawer makan gi Yesu kayiengni okoyot midhiero wan go ma wan jotelo be mneno ng'enjo moseyierga kata kwa mfano MCS gi ibro don ng'eny masia obuto biro dak Kisumu ka nikech nitie koro joma chiko gi masa moro uno kune siri gik moko adek ma migosi Kalonzo Musyoka kachokore gi tim mare ne kwero. Namba achiel en wach mar medo Kenya upya mar mondo bi obedi de gin ji adek Jubilee KANU kachiel koda ka gi Wiper. Mano Kalonzo ntiere godo koda gi to ni mano konyise chon. Mar ariyo en wach ni mar bedo kod deputy president lemo ne ma deputy president en gine bedo mag wach ni gitiere godo koda ka gi ng'ur momiyo gichungo wach ni okang'e ni inene nade paro ni gin gige kuma ntiere koda ka gi wende gi kosuyo wende gi koro bet nikech gigo sebet ma iwacho ni muma pidho koth ngano mapiwa to golo ni owuok kure bende ni ng'ato wacho ni ng'amo pielo kama beto ni ng'anyo otima nade gigo midhier ni ntiere ka be no manjo mabeyo nikech pod odong dala 15 yaki wacho wach jalup ker. Ing'eni siasa mar Kenya kata ndala achiel kata seche 5 oromo kelo lokruok bed ni jowa vigogogo makoro othenore gogo uru gi jakom go kaka Kalonzo go ginjo mabeyo to sefwenyo ni gini opogore nikech samoro nyalo tan jakom akia to dhi o inspect document mobedo deposited ka ginene kachacha iwinja to wacho ni alungu bura marasmi kana seche moko jakombe no okong'eyo wacho kata jo press to obedo breaking news makoro ine milande awinjo kiwache nan kaka Kalonzo aneno gimoro mobuoga madwaro nolose kapok oromo kiny adwarado gi jakom gang'ono to ma eneno ringo dhi ochungo gino register kamano and 30 seconds king'iyo wach ni omiyo koro migosi Alfred Mutua migosi Nyarende Charity Ngiro kachiel kod Kiwuotha Kibwana okung'e to ginyalo medo bet kaeri kod dwaro mag Kalonzo gi koso ng'ato Kalonzo nyalo wuok to gine magidong koso ginyalo wuok mondo Kalonzo dong to Azimio de kata mulore amuro dinga odich gi ng'awa ahinya e ukambani odich gi jogi te koso kapono mi option mar kamara achiel kende kweth mana modich go ahinya mar Kalonzo koso kweth mar governor nitie gimoro bro thagi mokwongo kiwe mamoko go dong nochopo kamuro wacho ni kom mar deputy an madhe yiero kane jo Kirinyaga county dware Nyeri dware Murang'a doneno ka mach nosim kachacha lele nitie gima dwa wacho ni kanyo doneno ka Liki Nyanjui magavana ma Nakuru
owacho ni kom mar jalup ker en marwa. Ng'at marach ochuo kodhi e girwa maber. Okay. Sayo makodi mheshimiwa. Koni eri Kalonzo Musyoka, Raila Ochung'ka, ma Kalonzo Musyoka, ma gin governors adek gieki. Ng'awa ma kobiro to biro kelo impact modong. Kini jariyo gieki. Okoyot. Okay. Wami jakom Lowasi. Adongi 1 minute. Mheshimiwa, in jakol weche mag siasa. Mairi en mulorela mulodinga. Koni eri ntiere Kalonzo Musyoka, kontiere governors adek gieki. Ang'eno dich kod gite. Siasa dich ng'ata. Lakini kapo ntiere sacrifice ng'ato. Ng'ama jakom kikwe. Jogo teromre. Okay. Jogo teromre. Wach mara mogike kuro koto dhi e court mar mondo mi chung mulorela mulodinga Kalonzo Musyoka achiel kod migosi Musalem Davadi. Wach mar manyo komorore yiero ma higa nieri kalure koda ka tend chik kada boro matindo achiel kata sub article 1 ko wacho ni gin jok mose the retirement mantiere kod offices pension gi bende mondo miki kichung e sero koso kisero chik mwan gogi ong'ado kon gi kon. Yes. Winja koro lore kaka ywaye. Koro ka ng'ato ywaye gi koni ni kaka gimiwacho ne adiera to bed king'eyo ni mano ne paro mokwongo mane kata mana jakom giri pod nodak kao pesa cha. Yes. Kata Kalonzo nodak kao pesa cha nikech ne wacho ni ka ikao kata ni president tiduoge siasa. Yes. To pension ni iwito. Already jogi osegwenyo gigi e yore mag chike ma kitere koni. Yes. Gibro kawo kinde gi to yale gi koni. Ipane kuro dich kod tamo Raila to wuondore jariyo gieki koso odwaro ni mondo mi jariyo gieki en gi honest ni mondo mi gi jogere deg gieki mondo mi tam. Gima samoro nyalo timore kata an timore na e gweng'. Yes. Kiseng'iyo ni ng'ane cho ohinga to kawo ji ariyo motegno. Yes. Akawo kidita bae diergi. Live chenro mari Kuku Mar Wach chopo giko ma chenro ni ami thuolo 30 seconds wach mari mogik kae Central Alego Siaya account ni kachiel kod Kenya mangima. An e Central Alego to akwayo Nyasaye kendo akwayo jopindwa Nyasaye duoka ure loch. An wach mibadhe kuo mane richo matimo na kedo nega omiyo lweny goya tabro lol lweny. Jo Kenya mangima kore uru walem ni jakom mane gima dwa koyo maduong' mogik walem ne president mamarwa to gikone wabro bedo osiepe tok yiero. Yo mane Haron Otieno.